Machiegni nyakwar Mgajwang' jaloko marwa en Liz Otieno, nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare mokwongo e kaunti ma Nairobi bang' bedo gi ogirimiti kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Ruto otelo e chenro mag yango gedo mag kuonde tiegruok kaka mago ma Kamkunji kod udi ma nengogi oyweyo. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa, jatelono onyono piny ni Kenya onge thuolo mar akwede mag dhoudi kendo opuo winjruok mare gi Raila Amolo Odinga. Bang' nyasi mar bedo e ogirimiti kod ogai mar ODM Raila Odinga kod ogai mar UDA ma en jatend piny William Ruto e kar bago rombe ma KCC Nairobi juma mokalo. Jatend piny William Ruto ochako thinyore kar dak ma Eastleigh ma Kamkunji ka orwake kod sironyo matamre gi nono. Ruto ok odeko mar tiyo kod thuolono mar go debe ne mosruok mare kod Raila. Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu, mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Ili nchi yetu ipate maendeleo, lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Tunaunga mkono muungano wa Kenya. Rais ameshikana na viongozi wote. Ruto mane oten kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jalup jatend piny Kithure Kindiki e kind jotelo mamoko bende oyaro kapu mar dongruok moting'o gedo mar kar tiegruok ma Kamkunji. Jatelono bende obawo wang'e gedo mar kar chiro ma Bangkok bende en kar chung' od bura ma Kamkunji. Tunataka wanafunzi 2000 zaidi waingie kwa hii college. Hii college tutawapatia milioni 50 ingine, tujenge college ya electrical, tujenge college ya building technology na tujenge college ya automotive technology. Ruto okoni sirikande omako motegno chenro mar bero lwasi e kendo sani aora ma Nairobi idwa ywe maler kopanga. Na hii muradi ni mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi, vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Okoni rowere maromo 40,000 dhi yudo tije chenro mar gedo mag ute ma nengogi osiepo fuko. Jatelono okoni Nairobi biro bedo maber ka Judea. Sheria za Kenya, Urban Areas and Cities Act Section 6 inasema kwamba capital city ya Kenya ambayo ni Nairobi lazima iwe na kushirikiana na national government. Hii mradi italeta kazi kwa vijana wetu, itasafisha mji wetu na pia manyumba tutapata Nairobi hii. Na vile vile Nairobi ni capital city ya mazingira ya UNEP, ya United Nations, ya Habitat katika mji wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Jatend piny William Ruto ochako lore e kaunti ma Nairobi kaka achiel kuom yore mag jiwo jogo masire lwedo e kama ong'ere kaka kama Odinga nie kod bi. Ruto biro lore kanyange mar neno ni oyudo sir motegno motelo ne yiero mar 2027. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kamkunji, Nairobi.